Penjo koro medo nyuolore wi okenge ma sirkal okalo bad migawo mar somo seketo makoro biro konyo jopuonjre mag lower sekondar donjo e upper sekondar yo makare higa manyien. Kaluwore gi migawo mar somo en koro kuna tamalo marom 60 mag jopuonjre madonjo e grade 10 higa manyien ibiro dier mondo mi koro tim somo mag sayans, weche mag lony manyasani kata teknoloji, weche mag medusa kata engineering kaachiel kod somo mag kwano. Kata kamano chandruok maduong' sani en ni koro sikunde onge kod mwandu maromo kata resources ma bende biro konyo e siro chenro machalo kamano. We've been informed about some of the gaps that exist in learning infrastructure, the inadequate number of teachers, the inadequate number of laboratories, and the shortage of ICT equipment, among other issues. We would want to give our assurance that, yes, we have listened, and all that has been said, we shall make sure that we incorporate into what we are doing. Kanya kagia sani kod jonyuol penjore yo mabende sirkal okalo bad migawo mar somo biro tiyo godo mar yiero jopuonjre mag jo grade 10 makoro biro donjo e skunde mag senior sekondar. Kwamba bado hatujaweza kuelewa vile hao watoto watakuwa wanaweza kugejiwa ama vile tunaweza sema huyu mtoto ni wa national school, provincial school, county school, vile tulikuwa tunaweza kuwageji hapo mbeleni. Sijui ni nini haswa kamili ile wanaweza tuambia hii ndio kitu itahitajika watoto wakitoka junior secondary up to senior secondary. Kwa sababu saa hii hatuelewi ni kusukuma tu tunasukuma watoto. Wazazi wengi kama mimi sielewi ile huu mfumo unaendelewa masomo. Weche moko nyakwar Mogajwang' en ni thoth counties e pachoka oyangore ni okochopo rang'iny mag chike madwarore wi tiyo kod omenda e weche mag dongruok. Men koluwore gi jaga budget ma pachoka Margaret Nyakang'o bende ne oyango ni piny owacho ma counties nigi gowi mar omenda maromo bilion 180 kwano bende okel kod tiyo arietha gi weche mag omenda kaachiel kod dongruoge mamuya maonge kod lipode malong'o manyalo yango gi e yo makare. As we went around the counties, we found out that there was poor alignment between the approved budgets and the implementation reports, accumulation of pending bills, and in the latest report, the December half-year report showed that there is over 180 billion shillings in pending bills at the county level. Margaret Nyakang'o ne owacho ni omenda makamano ne ochopi kuluwore ni moko kuom counties ma pachoka chuogo budget mag dongruoge magikone to koro girem chopo e yo makare. 38 counties failed to meet the development expenditure threshold in financial year 23-24, with only 9 making the cut. We'll be assessing, of course, at the end of 24-25. I believe as a result of my reports, there are those counties that have tried to pull up their stocks, that by the end of the financial year, we'll be seeing something better. Makitimore sa bende MCS mapachoka to koro seyo jod bura malo kuom rem miyogi pek kuom rem miyogi pok mar omenda kokale chuogo chik ma bende biro konyo mondo mi koro yawa gucho omenda mag dongruok ma konyo weche mag dongruok mag wards kata Ward Development Fund. Hii issue ya one man one vote one shilling iliongelelewa last time na imejirudia tena. Wale watu wetu wako huku national government wajue vile watakuja tushikane pamoja ili tuweze kusukuma hii kitu ikuwe ikifanyika. The moment unaona hiyo kitu imefanyika, utapata tunagawiwa pesa kulingana na wingi wa watu. Hiyo formula wanataka kutumia lazima iangalie jinsi watu walivyo, lakini vile vile kuna county zile zingine ambazo hazina watu wengi, basi itatakana hizo counties application ya national resources fedha zinazogawiwa serikali ya ngazi ya juu na ya counties pia uangalie. Komachielo nyakwar Mogajwang' en ni obile county ma Migori omako ng'at achiel kanyakla kod ogunde maromo 14 mag njaga mane ogiromo milion 12.9 Isbania mayudre Kuria West Sub-County county ma Migori. Komanda mar obila e county ma Migori Francis Nguli ne oyango wach ne kolero ni achijno ma en ng'ama miyo sani odine tesendo obila ka kod rito chwale nyimo delo buche bang' ka obila ne omake tok yudo maling'ling' ka owuok kuom jopiny. Komanda mar obila no ne opuoyo mokalo jopiny kuom neka thuolo mar chiwo lipodno ma bende ne ochiwo konyo obila mako miyono kanene ode. And we succeeded in impounding that house 14.5 sacks of cannabis sativa, that is bangi. We were able also to arrest one suspect who is being processed through the DCI. Should be appearing in court. This large consignment, which has a street value of
Kenya shillings 12,960,000 shillings. Komanda mar obilano bende ne owacho ni nyaka sani apisa mag obila e kaunti ma Migori koro chunga kicha kendo giketo maino margi mar okore aduwa kod jogo mosebedo ka chwalo ohala mag yedhe mero ji e gwenge makono machalo kaka kong machoko puodho kind yedhe mamoko ka koro wacho ni oganda e gwenge makono omed mana tiyo e tich achiel gi apisa mag arita kaka yo mar neno gikolo oko yedhe mero ji nyaka gie sani odwa jimbore mokalo e gwengego. I want to applaud the officers of this station together with other officers from Ngao and well-wishers Kenyans for the good work that they are doing in our county, Migori. You can see the kind of damage to our children, to other innocent Kenyans. So we are very much alert and our surveillance will not be limited to only Sibania but other parts Migori County. Nyakora Mugajuanga weche gi medo biro ni kamoro moro maintie kokale nyakalondo mari mihero maramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Nengo ngima masani koro idho e pachoka koro chuno jonyuol moko mondo mi koro donjore tije moko masa moro ok ber mana mondo mi koro gichop dwaro mar nyithindegi. Ma en nikech jonyuol moko ahinya to mago bende yuto gi nok oserem chopo dwaro mag nyithindegi machalo kaka miyo gi chiemo e yo makare, siro sombgi kaachiel kod miyo gi chenro mag thieth e yo madwarore. Gomba serikali ifanye juu chini iweze kujimudu mambo ya economy. Wa Kenya wanataka development, ni kazi, ajira ipatikane. Kama ni kiwanda inajengwa ama ile mzee inakuwa expanded, ajira inapatikana. Watu hawezi kula jaza. Jonyuol go bende ywak ahinya ni koro chandruoge ma koro gikadhe omono gi siro som jopuonjre kata nyithindege yo makare ka bende giwacho ni nengo buge kaachiel kod uniform oidho mokalo ma koro tamogi kata kaka gitima. Ka bende familia moko to midhiero mar koso omenda osemono nyithindegi donjo kendo dhi nyime kod somo e kuonde tiegruok ma opogore pachoka. Watoto wanafukuzwa shule, hauna pesa ya kuingia shule, mwalimu hataki kujua. Kutoka hapo akili yako ama unakuwa na kitu inaitwa stress ama depression, high blood pressure. Hiyo ndio mambo ambayo inadhiri ama mazingira yetu. Kwa hivyo tungeomba serikali ifanye juu chini iweze kujimudu mambo ya economy. Najua kwamba economy ikipona hata mili yetu na akili zetu zitapona. Ka jonyuol moko to yudo chenro mag thieth e yo makare bedo negi matek nikech onge mar omenda to kaponi giyudo pesa moro matin to chuno mondo mi koro ginyiew mana yedhe ma iuso e dukni mag yedhe to koro ok gichimre tir kod chenro mag thieth nikech gin nono kendo gionge pesa manyalo siro chenro magi mag thieth. Mimi nikigonjeka na mtoto naenda hospitali, unaona hata usaidiki kwenda chemist ndio chipa, hali ya maisha iko juu. So unaona at least elikwenda chemist juu unaona ukienda hizi hospitali kubwa hakuna usaidizi. So unaona hata unapanga line, hata ukienda kupanga line unaambiwa hakuna dawa, unaambiwa ununue. Miyo moro ma ja higni 83 makoro endayo gie sani kowuok e gweng' ma ochieng' ma ochieng' mayudore sub county ma Ugenye, county ma Siaya odak kod lit bang' bedo ni jago moro ma bende ne konye koluwore gi wach omenda ma sirikal chiwonegi e bwo chenro mar Social Protection Act. Omenda no koro wacho ni miyo no osebedo ka koro chamo pesa mar dayono kuom thuolo ma okalo chien, pesa bende koriw duto to romo siling 60,000. Ripota marwa e kaunti ma Siaya, George Amolo giler mathoth e wachni. Kane hape oluar ma okawe bwo chenro mar pesa mar jogo mane ging'ol higni 3 mokalo, Dani Francisca Chieng ne ong'eyo ni chandruok ne orumo ka olero ni tok rwake chenro no to ne ochako chamo pesa no masa asaya ka ne oyudo pesa to ne chune chulo jal mane konye. No miya 8,000 akawo siling 500 amiye kendo kana achako dok go miya siling kendo 4,000 awacho ni koro ma to okabi mi jawe an kod oche otu an kata kudugupe odiechieng'no yemanene gi pesa na mano koro gik. Kata kamano ywak ni bang' rem chulo jalno to ema midhiero ne ochako gore kuome ka jalno ne ochako kikone weche. Kano biro ka to wachona ni nying olokore, nyinga en Francisca Chieng to magiromo kod moro cha en Francisca Auma. Koro nyinga gi
idwa terogi kanye Nairobi odhi olosgi koso olosgi yaka pesa nudu ale kache moro biro ka apenji nudwa to pesa noto marenade to wacho nani giru surkal dhiga musmo. Dani Francisca mano wuyo gi Radio Ramogi e dalane wacho ni ne oduogo fwenyo mana bang'e ni karajago no nosebedo ka kawo pesa gi nyinge to okelne kuom sani higni 2. Gimomiyo na fwenyo kijana moro no kan Chris Budo koro lobio kato no ka tigo kethore to penja no mama to pesa jodongo ichamo ginga akwere na ane kondika pesa jodongo ano ndika pesa pudhe to wacho na to pesa pudhe go ichamonga takwere na da to kausi to gocho ni jatelo ma okwala to wacho ni Chris ni ng'at machamo pesa ni Odhiambo yema chamo pesa ni ugonja makata tarika 10 no se chamo pesa kanye mane kura ng'eni kara pesa na ni chamo. Mae wach makaluwore gi wuode Mathenge Benedict Otieno Okoth nochuno gi nono mondo ging'e dieri mane nitie. Asetemo ba atuda kod assistant chief kana gochoni to be no pimona mo omiya nyaka report kaka ko be kano nwang'o report to nochune modwaro nyaka Miss Odhiambo to seche mane gintie kanyono kane force no nitie Odhiambo nochako kelo pesa moro gochi koro kanyo naduoga nwang'o karantie adiera mantie mosega bedo kiwachogi. Nyakalondo mar Ramogi nomanyo jalup ruoth Maligaga Sub-location Migosi Sylvester Otieno mano yango ni en adieri ni ywak makamano osechopo e ofise kendo osenyaka kawo okang' mar loko jal makoro biro bedo ka konyo Dani no ka Benedict Otieno to koro dwaro ni kawo ndamo mar chik. Koro an kwayo ni sirkal mondo nego bed no ogie onwanga ka chiel ailan to sirkal kawo ne action which my is not the first time there 2021 bene an kod issue ainan ma pes jodongo okawie mai mondo bedie lesson ne jomoko machielo which miyo maputh kaka mama ni onge tiende mondo mi okawe ne bedo frustrated. Ne Radio Ramogi e county ma Siaya and George Amolo. Giko weche manyien nyako Ramogi e Adimba tudre ka ng'oromo sa 1 thuolo maboduoka mar mi weche moko manyien Adimba.